yak mwandu naneno kana joma mokalo ka jo ohala na ywak aparo na penya na Salim penjo no Salim odiochieng' ma kawuono naneno report mabende nogol ni odiochieng' mabende ng'anyo itimo oganda lalo kata mana siling bilion 3 to bende wang'e ni piny Kenya bende mago yore mabende wachoko godo osuru to odiochieng' ma kawuono neno ka ng'anyo bende ochako yo mamuol to bende wang'e ni ei jo ng'anyo kanyo nitiere joma obire ng'anyo to bende nitiere jok mantiere gi ajenda maggi naneno ka jo ohala bende na ywak kaluwore koda dukni mabende nomuk chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Here ni nitie jomoko ma infiltrate ma take advantage of ng'anyo magin to gain ng'anyo. Of course anyisi because I've been in the civil society for quite some time kabisa kedo ratiro mar oganda and ng'anyo nyalo kelo disruption like for example wakel ma kawagolo Makonde from Kwale County mondo wakel gi katiba wacho ni ng'ata moyud Kenya kama ni jahigni 8 kadhi mbele ma uraia mare okonge nyaka bed presumed ne ja Kenya ka and Makonde nobiro ka chon moko kata before independence to gisebedo maonge ID so kwa golo gi all the way from Kwale nyaka State House ne wabedo gi pek mar nobila temo gayowa kinde ma pod Nelson Marwa ne nam chumbi and every stage mane wakale ne nitie a lot of attempts mar frustrate wa wachopo voito makwa monyungwa nyaka Sele police station but all through kwa biro we were ensuring nitie minimum disruption mondo ji notice gima watimo nyaka wachope State House ma kero orwakowa momigi citizenship and now we are very happy ni gin citizenship koro ng'anyo nyalo kelo disruption is okay but the level of disruption mokelo okonego tam ng'at machielo dhi nyime gi tijene kata okonego kel lal mar ngima kata disruption no okonego chiw avenue mar committing crime ng'ato koro dhi turo duke ji ng'ato kwalo gige ji aparo ng'ama timo mano en ng'ama nigi paro mopogore gi pach jong'anyo kata en ng'ano matemo rocho ratiro mar jogo mang'anyo mondo mi o expose gi e lwet obila kata mondo mi obila orakore kod jong'anyo. However, I have said ni kapo ni jong'anyo olokore jomanjore obila nigi procedures monego giluw kaluwore gi standing orders gi. Number 1 obila onego declare ni ng'anyo no koro bedo rioters mondo nyisgi ni koro un osom ni the Riot Act ni un koro ng'anyo ni koro is no longer protected okune ng'anyo ma peaceable and okune ng'anyo ma is unarmed koro nyaka uke koka mano emomineno ka ng'anyo nyaka chiw the leadership nyaka chiw the itinerary kama gibiro wuothe then kapo ni gidhi ahinya mohingo mano to kata jong'anyo gogo ng'ama nadi ma tayo gi who is providing leadership ni ng'anyo no nyaka bed held accountable ka ng'anyo no wuok oko. Emomiyo jong'anyo be nyaka bed vigilant mondo gi ensure ni ging'iyo joma nadi madonjore kodgi kata makikre jirgi no ma ok joma ok tim ng'anyo makare kaka chik dwaro. Back to the issue mar economic laws is regrettable ni kit ng'anyo ma pod watimo wan thurwa ka en ng'anyo mamiyo ohala koriloro. Ana wuoyo kod gino ka an ng'ama ni e ot kata an kawuono ang'iso joga ni kik uripot e tich nikech ngimagi is more important than reporting e tich. Nyawadu chieng' no bok chal na ng'ama koa iri kanyo no dhi office because ngima obedo brought to a standstill and en gima chochora tich ji and therefore okelo lal ni yuto mar ji oloro dukegi and mano kotimre to koro Kenya lalo yuto mare nikech ng'anyo monego bed mamuol. One, ng'anyo onego bed ni watime e thuolo machuok moromo aeto ng'anyo be onego bed ni watimo kuom ng'ama wadwa tero ne ng'ur nikech mama ma uso gike e chiro ja merchandise man gi gike moko matin e tie ndara kata obed Luthuli Avenue en otudore nade gi ng'ur ma wan go ka waneno pek mar yuto kata uchumi ni piny ere kaka mano otudore kod ng'ama chielo ma bende ne uso mana maybe plastic ouso kombe mag plastic kata ouso kombe kata ouso lewni en obende en gi ng'ur machalo mana kama nikech obende ochumi pek ne so that jang'anyo onego organize ng'anyo ne in a manner motero ng'anyo ne ni the duty bearer the authority ng'ama nyalo kawo okang' e gima oywago than dhi kendo inyo nyawadu ma be hinyre ka in ywak ni onge tich mama midhi gatho gi kendo bende wuode moro ni ot ma onge tich ywak ni ngima mar somo bedo matek ok nya chul fees jaduong' mineni dhi kwalo gike e dukano ema temo choko pesa kanyo matin mondo dhi ochul ni rawera moro wadu ma bende somo. So I think we are visiting atrocities ni jowadwa ma hinyre kaka wan sama wan wawegi watemo chiwo ng'ur marwa. So I want to advise
ni sama ng'anyo timore, so that we minimize disruption, we ensure ni ng'ama wa disrupt is the duty bearer. Don't disrupt the right holder wadu mabe yuwa kaka in. Duty bearer chama kapo ni baadi ema loso finance bill ne no nigi problem. Water gini office kucho mondo winji liet kucho. Makama koro kato beti no beti office ni ogine ne ong'elore gi kom kama ok nyalre ne nikech jong'anyo ni oko kanyo. Ande nyise ni mkubwa kuna watu hapa yenye nataka kuongea na wewe. Mondo enema mondo wa disrupt the normal program nema daily than disrupting program mar ng'at machielo ma ok ni kare. And amor ni usiepna kendo nyawadwa okil ng'ani Sharon Sepp no bendo okil kata kinene ni janon weche siasa. Okila said omiyo background makare ni wan kaka oganda luo wasehinyore moromo. Ando kwa nyaka Kenya wating'e gokwa ni wakedo ni public good every now and again. Ni sama gik moko richo to wane mwadhi e ndara to ka gik moko losre to jomoko nono kende ma enjoy losruoge. So amor ni joturwa ochope that sense mondo wanene nitie yore mang'eny mwanyalo chiwo go ng'urwa kopogore kod ng'anyo. And mogik Sharon, ng'ata ma osekawo chiko ite ni ng'ato miluongo ni Martin Luther King Jr. Owacho 4 stages ma ji onego kal eka ji odhi e wach mar ng'anyo. Mokwongo en negotiation. Negotiate gi joma nadi mar duty bearers mondo nyisgi ni wadwaro gima kama. So ng'anyo oketo at the 4th stage, which is the last thing. Ka jogo ignore gigi duto, jogo kowinjo eka ng'anyo bedo the last resort. On maro ma ka gine no muoch ni to ng'anye mwachako go kore kwa negotiate bang'e ni. I think is a upside down approach. And therefore ayira kodi ni wach mar uchumi mwahinyo onego bed ni joma timo ng'anyo go ng'eyo ni wahinyo uchumi, and therefore wahinyo raia wetewa mathagore kar mondo wa disrupt joma iluongo ni duty bearers.